Erokamano VOJ. Ing'e ni gima ji penjo ni to ere kaka Ruto de gone jogi simu magi dhiyo ni koro idwa yiergi jotend migepe ka ODM party kia. Ma chairman mari mar party John Mbadi, deputy party leader ni adi Areo Hassan Ali Joho Oparanya Betsa Paranya minority leader. Ting'eni kiwuok e party midonje od bura to ng'ama nie e office maduong' e od bura en ng'ama iluongo ni minority leader. The minority leader Opiyo Wandayi. VOJ kata bed mnani ODM wacho ni jogo odhi Kigena e tok pasia magiweche ma ODM nogo e mbaka mowinjore emomiyo gonygi mayom. Gimomiyo gonygi mayom en ni inyalo paro ni chien kacha nitie wajumbe mana manodhi ir jatend piny Kenya ineno to noriembgi mokiedhruok kodgi mondignegi barupe mokonegi ni koro kutima ng'owa okunjo chama mana ne gidhi magirado gi jatend piny Kenya to mati wacho ni jogi jatend piny nogocho negi Kigena. Ka in ng'amohero ODM kaka jakom kata deputy party leader kata secretary mar political affairs to jatend piny ogocho ni to koni nadwa mile momoro ka kuongi gocho nenga party leader mari wachacha kidwol maber party leader mari gocho ne party leader mari Dingu tikone ni jatend piny ogocho na to wacho na kama team nade so anadwa doki kuma ne James Orengo wacho donje serikal okrach lakini sama gidonje to gi kaka gidonje nikech idwa imagine ni John Mbadi kata Ali Hassan Joho kata Wycliffe Ambetsa Oparanya dwadhi kamoro to koro wacho weche bottom up economic transformation. Imagine je ibonyo ng'amofuo emok lok chung mare bas titima iwuothe ler tilando ni bro bede earthquake kamuda vadi to earthquake timang'owa waneno Victor, ntie kama idwa chande je nyaka